Johala e chiro ma Kibuye yuago dok chien e uso margi kata e kinde manyasi mag sikuku okayo machiegni. Johala go wacho ni kochopo ga dwe mar 12 to hala bedo ga maber, kata kamano higani ok obedo nigi kaka pile ka jonyiepo yuago lal mar omenda. Ripota marwa Veronica Arogo miyowa ler mathoth. Chiro ma Kibuye. Wuotho e iye bedo matek kalure kod ji mopong'o chiro ni. Kata kamano, pong' mar ji kik wuondi ni ginyiepo, ni mar thoth gi gin mana nyithindo mobiro bayo, ka jouso odong' mana ka luongo joma di nyiew mwandu gi. Ne wakao stock wakete chiro kwa geno nwa nyalo uso e December ni to wala ok ber, pesa onge, cash flow odok chien kabisa kwa compare gi years mamoko mosekalo. Koro piny tek ma kata kaka watimre onge, wakwayo mana sirikal ka nyalo yudo konyruok moro kaka nyalo konyowa. Piny tek ma kata fare ma kaka wanyalo dhi dala otamowa, wan wabobedo abeda town ok wabodhi dala. E kinde nyasi sikuku kaka Christmas, thothne jonyuol nyiepo ne nyithindgi, ka bende ginyiewo mwandu mag sikuku, kaka chiemo ma gibiro loso ne jogi. Kata kamano, higani e chiro ma Kibuye, johala nigi sigana mopogore. Christmas ni ok wadhi maber nikech ohala tin, pesa bende tin. Koro miyo an omena mauso ni ok odhi maber. Giyuago rach mar ochumi ka giparo kinde mokalo made koro uso mit ka jonyiewo thoth moloyo kata jouso. Higani uso mag gik mochuno kaka lewni koda chiemo pod ni mana piny. Due to the economy kako sebet ok obedo maber ahinya nikech ji ywak ni ji onge pesa. Uchumi emomiyo nikech pesa onge. Pesa onge, economy marwa ok ber. Pesa cash flow kaka onego bed ni ringo ok ring maber. Kata obed ni uso osebedo marach kamano, johala pod nigi geno mar dhi dala chamo sikuku. Dhi gi dala ok en nikech giseyudo omenda, to en nikech gidhi neno familia margi. Ok, nikech ohala rach, wanyalo mana dhi dala chieng' sikuku no endo mana ne familia, then waduoga nikech pesa onge. To program bendo bagen. Wadhi donga ni Christmas dhi chwada kaka oyudo wano. Warito higa manyien nikech mokwongo higa manyien nyithindo dok skul, pesa korka dwa chako lal kabisa kuom dhano. En sikuku machielo ma johala e chiro ni yuago dok chien mag uso ka koro giketo geno ni higa manyien weche biro bedo ma opogore kod mae. Arogo Veronica, Ramogi TV.